Nyakora Mgajwang okadwa ketho kinda ahinya en kinde mowinjore ma bende kora dwaro ko wenda ka mondo amed go mbaka kaloro koda weche mag ndalo. Piny ngima kawuono hingo odiochieng' ma iluongo ni International Youth Day. Odiochieng' ma bende ne oket tenge gi UN mar ng'iyo ni to joma tindo gi wanyalo luomo gi nade weche mag dongruok mar piny ka wang'iyo gik maluongo ni SDGs. Gin be gin gi duol wanyalo rwako gi nade mesa mar twak mondo mi piny odongre. Ung'eyo ni onge piny manya dongore ma onge mine, onge joma nigi ng'ol kata PWDs, onge yudhe mekwa kata joma tindo. Sami loso chenro mar konyogi bende nyaka gibedie nikech gin ma ging'eyo gik machandogi. Bende gin gi rieko mar biro kod proposals kata yore mamoko minyalo godo tembe makoro luorogi. Wendo mara mokwongo en John Linus Otieno, jakom mar UNESCO Youth Forum. Amiye thuolo mondo mose Nyakora Mgajwang'. John Linus oyawore ahinya kendo machiegni rabo gi baraza twak makawuono. Ago erokamano maduong' kuom luongo ka mondo watwag gi jopiny. Erokamano. Kaachiel kod Cecil Ouma, founder Africa Retold, kendo en jalony e weche mag tudruok. Tinende otiyo ofis mar Senator ma Homa Bay County. Oyawore ahinya. Erokamano Victor kuom gwelowa mondo watwag gi jopiny kawuono. Wamor ahinya kawuono ka wa celebrate chieng' rowerni e pinje te. Okay. Yeah. Erokamano ahinya. John Linus en wuod kanye mokwongo? Nyaka ng'e ni in jakanye. Wuod kanye? An Migori. An awuok Migori County. Okay. Awendo Sub County. North Sakwa Ward. Kamoro iluongo ni Kindu Primary. Okay. Yes, kora jasakwa. Ma ichiwo nondi kaka jaluo lo machiwo nyaka primary school mane bath dalagi. Erokamano ahinya.